Agone Nyasaye maduong' erokamano gokinyi masani mochako miyowa thuolo mondo wawinjre kendo wawuoye wachne mondiki. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche, ma wuod Ogola, kata wuod Otoyo, aja Asembo Kanyakala, kidhi Bondo tiloro Ajigo but skul Rambugu. Adwa nawuoye wach mondiki kowuok e Muma mar Johana, Injili achiel kichako kare ang'wen. Mondiki ni gimoro amora mane ochwe noyudo ngima koa kuome kendo ngimano nokelo ni ji ler. Lerno rieny e mudho to mudho pok oime. E adwa nawuoye wach mar ler kod mudho gokinyi sani. Ondikie muma ni ler rieny e mudho to mudho pok oime. Matiende ni ok en gima nosetimre chon, en gima timre nyaka sani. Adwa nawachni ni e mudho kaka wang'eyo wan joluo kata dhano modak e piny ni thoth ji temo timo gigi maricho e mudho. Ajuoke thothne loko dhoch e mudho kata ndagla gi nawi thothne joma timo gitime e mudho. Jajuok piti piti pok noringo odiechieng' ngang' nyaka nene. Otemo ringo e mudho tiende ni gimotimo no rach ma kotime godiechieng' to ji biro nene kendo kelone wich kuot. Nyaka joma ido gi nyang' magolo nyang' e nam gi rawo to gi joma ringo gi, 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 gi le mamoko machalo kaka ng'ech gitimo mago gotieno mondo ji kik negi tiende ni mudho oting'o wechene jowadwa mudho nigi weche mang'eny e iye kendo kata otieno kiwuotho e mudho inyalo keto tiendi e bugo ma tiendi tur kendo thothne joma wuotho e mudho gotieno dwaro toch nikech okia nonyalo romo gang'e e mudho kanyo koro wach mudho osekelo momiyo gik mang'eny olosi olos taya ma kata inie odi ka taya onge gotieno to ok yot ibiro yudo kituomri nyaka kama ing'eyo ibiro tuomri e dier odi kanyo manyiso ni mudho en kama ok nyal nenie oling' ndiwa to kata e pinywa ka be wang'eyo ni mudho lil ndiwa ma nomiyo oket teyni madongo kata e nderni kuonde mwakale kata e bombe machalo Mombasa gi Kisumu gi Nakuru gi Nairobi ka kidhiye gotieno tiyudo ka sitima otiakie iye ka gitemo mondo gitiek mudho tiende ni mudho kanyo nyaka wakoche mag jambasi nyalo ponde ka go ji ngeta ka nego ji kendo kanyo ning'eyo gi mang'eny ni nyaka joma undu be pondo ma e mudho e mudho kanyo weche ng'enyie kata e mierwa kumwa ae jokuoye makwele dukni kata mana makwalo dhok biro gotiene kiyudo koywa dher ng'ato kong'ado go bunge kodhi kuma noaye mano e mudho ok onyal kwalo godiechieng' nikech ong'e ni odiechieng' idhi nene koro mudho ka osemiyo ji mang'eny ohinyore to we agolie mudho ming'eyo kuom gik matimore no to aduokie mudho kiroho ni nitie joma piny ruodh mudho oimo pachgi moimo nyaka ngimagi en kowuotho to gik moparo gin mana gik ma ng'ama odak e mudho ema paro owuotho koparo nonyalo nego ng'ato mana kaka ng'at modak e mudho ma jambasi be paro mar nego ng'ato ng'ama owuotho e mudho e spiritual ka en ng'ama nyalo timoni gima, gima rach pache gi pach joma kare opogore En ng'ama kata uchiemo go kanyachiel kuwuotho kode e ndara, ng'ani nyalo ndhogi ma ngimani lal kata utiyo kode e kambi. En ng'ama ok oyie ni mondo olo. Onyalo dwaro yo mang'eny motiekigo. Chunye opong' gi mahundu kod timbe momono. En ng'ama tho kod dera emosiko biro e pache e chunye. Ma ng'ama nie piny mudho kata oneni ni owuotho enie piny mudho to apako Nyasaye maduong' mar yuoro, apako ja Nazareth, jal mane obiro kaka ler to ondik maler ni mudho ne ok oime ngang' tiende ni Nyasaye mawuoyo kuome sani en Nyasaye ma en ler kama odonje to mudho ema ringo apako Nyasaye maduong' mudho pinyruodh mudho nigi agents mage kendo en kod jochiende modakie iye en kod chunje en kod juogi marach modakie iye iluongo gi ni agents mag mudho kendo ginyalo timo gima duong'ie dala. Miye mang'eny mudho oimo. Kata joma nie dalano wuotho tuomre atuoma. Onge geno e dalano. Gin joma king'iyo pachgi to ng'ato ka ng'ato neno mana mare. En dala ma remo kende nyalo chwer dipar e higa king'ado ng'ato kendo ng'adi go panga no ok en gima kawo dakika ariyo onyalo teri e piny jokoling' thi kikia tiende ni dalano king'iyo to en mudho King'iyo ot malo, chal gi yo kasimba. King'iyo wagogni, chal gi yuot dala. Onge ng'ama ber ma pache tiyo ma kata idonj ma sa abiriyo odiechieng'. Ibiro yudo ka dhano omer te. En dala motimo mudho ma kaka inyalo kony onge. Nitie mudho manyalo imi. Osiepna, unyalo goyi rambum kata irieke go mo kisungu. Kisungu nigo nyalo lali e mitaro kuma pi kale molil. Iwinji? Piny ruodh mudho nyalo limi mi pok ineno derruok mine ni sumno nie kimadho to nyalo golo tabu gi chandruok mikale. Mago ok nyal. Nitie jal mosebiro kaka ler, en ema dowuoyo kuome sani. Kodonjo to chuny mudho weyi. Apako ja Nazareth. Thoth ji mang'eny kipenjo kosetimo richo, nomera ni timo kama nang'o? To koni e be nopo mano osetimo bang' time ka wang' oepo. Adiera gi mitime mudho, onge rieko kata paro matime. Thoth ji mang'eny iradogo ka moko chodo to kipenje no meri timo ma nang'o to koni jowadwa wena weya uru napo kosetimore gir mudho onge rieko kata ine ni timi osiepna ichodo e yo ma inie ming'eyo ikawo chi ng'ato iriembo ka ndiga to ng'ano dong' kokuyo golembe jek osiepna ok ibi dhi mabor ondike muma mar ngeche ni jachode kata ineno ni ridri itimo piny tho iringo e piny ruodh mudho onge gima ineno to we awachnie nitie konyruok minyalo neno nyocha arado gi kijana moro machiegni kawachona ni jatich nyasaye kata ineno arwakra maler kong'o orundo dalawa te onge ng'ama ok madh kong'o wuonwa madho minwa madho minwa mar ariyo madho nyithindwa madho te nyimigena ariyo be nodhi tedo moriemb nikech kong'o abe minena ni Kong'o runda ayudo pesa mang'eny to onge gima anyalo timo. Pesa rumo gi ndalo ariyo madong' gi lweta lilo. Osebedo ka en kamano higni mang'eny. Nawuoyo kode kawinjo mihwa mar Roho Maler kopong'o ng'uta nyaka malo. Nakone ni osiepna ka ok mana Yesu ja Nazareth onge kata idhi e rehabilitation center ok bi konyi ng'ama nyalo konyi mane oket pamba mar kong' e dhoge e kalvari mane tok dala jerusalem en yesu ja nazareth apako simba mar dhood juda nyakwar jese apako jal mane nitie to pod nitie to biro bet nyaka chieng' apako jal ma duonde wuok aora apako nyakwar jese apako nyakwar obed Apako jal ma bade otimo nyinyo. Apako jal mane nitie ka piny podi. Apako jal mo oloyo lwenje te. Oloyo lweny mag kor lwasi. Oloyo lweny mag pi. Nyaka mag inji kavu. Ere ma diwachi nolo Yesu? Awuoyo kuom jal ma norieny kaka ler e pinje mag Novapoli kod Naftali. Awuoyo kuom Yesu jal ma nodonjo ma mudho ringo, odonjo e piny Geasi e dho nam mar Galili. Piny ruodh mudho nogo koko matek kawacho ni jaler mar polo malang'o ibiro tieko ka ndalo podi. Winji piny ruodh mudho luoro Yesu kata sani iwinjo ka in e odi otami nindo e odi piny ruodh mudhono ogoli nyaka e otanda minindo e sitting room Nyocha arado gi kijana moro kona ni jaduong' nitie gima tima ot agero milion ariyo to ninde otama jochiende chiena gotieno e odno kendo gibiro ka giwer ka gigo koko gima nyalo timo onge tapako Jehova mar lweny nakone nosiepna Onge dwoko e girino. Ajuoga ok nyal duoki. Jomirieri ok nyal duoki. Jong'ad rieko mag piny ok nyal duoki. Dwoko ni kuom Yesu ja Nazareth. En ema jochiende mag jin kata moor ong'eye kata obed jochiende mowuok e piny joma otho motimo od tir moneno ni koro isedhi mbele to gidwoko ni mondo idog chien. Yesu ema giluoro chieng' orieny e mudhono e piny Nagipoli en ema wuoyo kuome kodonjo e pacho kata mitoka miriembono osiko kos accident e juma didek Isiko ka polis to kod osiptande nikech mitoka mane ing'iewo. Yesu ja Nazareth ong'eyo piny ruoth mudho magore kodi no. Onyalo golo oko miriemb mitoka kok iyudo accident. Awuoyo Yesu bi matosha. Awuoyo Yesu jal manitie. Awuoyo Yesu tekre Jehova koumo mitoki. Onge piny ruoth mudho manyalo donjo kata mitoka kanyo matami riembo. Apako ja Nazareth. Apako simba mar lweny. Apako jal ma Daudi ka Jesse noting'o kochimo Goliath tir ka kidi moting'e lwete. Apako jal mane nitie manoloyo lweny mudho kuom seche adek e tok dala Jerusalem kong'awe malo ka rembe chwer kala kala. Chieng'no dwe kod chieng' gi sulwe noringo wang'e. Okoni tong' wabed gi wang' teko manadi kisando ruodhwa to waneno gi wang'wa ne giringo ma piny odong' mudho. Seche adek kiloko loch mar mudho. Apako Nyasaye maduong' kata sani obed loch mane manie dalani mar mudho motamo nyigi dhi tedo. Maduong' ni kanyo nyaka matin. Maduong' bende ne Mombasa. E nyigi ang'wen okwame dala. Lemo tilemo kadagi to idong' ineno piny ruodh mudho kolimo odi ma monego iywa ting'e Yesu ja Nazareth kaka ler manyalo rieny e odi ma nyigi go nyuomo te ma dhok donji mitwe e kul kanyo. Yesu nigi teko. Apako misinga mar lweny kata in dichuo otami ni kendo higni osechopo 11 nyathi onge mbese ninyi gi nyithindo tero sikul iromo nigi moko ting'o kod bas tero to in ionge gi nyathi isiki laumu dhako nie marach dhako be laumu in inie mirach winji lawama koro okony dwar Yesu ja Nazareth en e jal manyalo mako remo manie dhakono ma chak chwe wich kod tielo gi lwedo chak chwe nyaka tielo mapiny Yesu ja Nazareth notimo ni Ana ma Ana noyudo nyathi notimo ni Sara ma chi Ibrahim dhako mosea e boro mochako mako ich moting'o dweche 9 monyuol marino to tin higni 11 pod tin Yesu ja Nazareth nyalo timo mano. Apako Yesu thuon iluongo ni chieng' orieny e mudho. Ajabu jal manitie kata en mudho mane momiyo isedak ionge mor isik idak gi chwanyruok mama nyaka ne kendi iwuoyo kendi kiwuotho e ndara ipenjri ni an abedo nade jowadwa onge jal manigo e dalawa nyamera maduong' chal mana koda gino noteru mutedo ka jodhier ute onge ng'ama kwa wadgi kata gimoro motimre dalau uromru ng'ato biro gi lwete ng'ato biro gi lwete nyaka jogweng' bong'e nu onge go kuonde ma nutedego nuchwanyo marach winj yien mudho mokwako dalau ochalo rumbi mobiro mokwako dala nyaka nyithindo machuo otamo somo nigi barupe mag sikul to kane sanduku duogo tinde go boda boda apako Yesu ja Nazareth moko be penjo kuonde mijengo to gin nyaka gidig riche ma en ong'weng'o marach mar mudho mosekwako odi dwaro Yesu ja Nazareth jal manyalo turo gik ma otwe matindo onyalo turo nyoroche mosetwego minel ler mar polo ja Nazareth korieny e odi awuoyo kuom nyalo nyalo rieny ajabu ja Nazareth kochimo odi tir kata obed mudho mandiwa momako chuori momiyo chuori tero eh? En ng'ama idwaro e kor gweng' ka guog siwawo mara en loka cha mara en loka ni kuonde ma uwiyogo e kor gweng' ma ng'ato thoe en ok odhi gi lengo mar ywak en odhi ma gi lengo mar ng'iyo dhako modong' adiera osethagi be ing'eyo matin gidong' jomoko be koni ni mama wuodhni nyaka bed ose nyaka fwambo tuo keloni chunyi parore kama ibet e jikon samoro kochopo odhiambo penjri ni Nyasaye natimo ang'o momiyo nabiro e dalani kang'iya oko nyamera dhi maber Atieno be dhi maber Angelina be dhi maber to an ema kwamo ka mudho oimo oda chuora e mon maya kor gweng' anyalo wuoyo gi Yesu sani okil mar okinde onyalo yalo buchi maber onyalo duoko chuori e lweti. Manoseng'wane mahwanda enie loka cha. Ajabu nyalo ywayi moduog odi ka minene ma mudho moime no ama wang'e nen moneni ka chiege mane okendo ma samoro noriwo ga rus ma ji orwako nyaka lewni mag bengwa kigoyo thum ka ji pango wuoth. Yesu ja Nazareth nyalo duoko gima ne nitie moselalno. Apako thuon, apako ja Nazareth, apako kingi. Mudho to ng'eny jolweny, mudho nyalo imo gima niseyudo maber. Yowuoyi sama wuoyeni noyawo dukni madongo mondik e dho dukni ni supermarket ti oduogo olokre sito emikane ndope moti gi lewni mojongi matinde kargi dong' emiyudo kopong'o kuonde mane ginie supermarket. Ang'o motimore? Mudho maduong' mar ong'weng'o mar dhier gi mifwadhi mar chandruok mar dera obiro monwang'o onwang'o supermarket moketi adundo molal e lwete. En mudho mangiwa ma kata ichak mana onge madhi. Obiro mobedie ma pachi ae gino. Kata dichuo madwa kendi nyako. Isedwaro gi adi ma moro biro mana mane nyaka jonyuolni. To jachien chako pade ma wach nolal ma koro be simo ok omaki molor simbi to in dong ineno ka gino rach pesa to in go kadagi to dong ineno kobalo kodi otami ok inyal yudo dichuo madak kodi mariembi kata e hela to nitie to ma koro keti dak go onge dong ineno ka mano mudho dhogi to rieko kadagi kisungu ing'eyo nyaka ma Amerika gi ma British ing'eyo kadagi to dong ineno yamo maduong' gi mudho mosemaki donge ing'e ni Yesu ja Nazareth nyalo golo mudhono kuomi. Apako Yesu thuon, apako ja Nazareth. Samoro mudho mar gowi osiepna omaki matinde yore miluwo iloko ing'e ni ibandhi ibandhi nyaka e, e TV ibandhi nyaka e simu jotala bandhi ibe ing'e gowi no nyaka jo fulisa bandhi en gima ibandhi nyaka e duka ma nyaka gir siling apar sani ok inyal kawe duka nikech nibendo to pok ichulo nyaka joduma mibule kor ndara chungi gi sut kod taenda nomera chula pesa na donge ineno ka mano mudho kata dhogi riek ka ndhira ne gidwar Yesu thuon ja Nazareth en ema onyalo chulo ni gope te nochulo ni dhako mane chi liel mane ji biro bango ma jogweng'gi no ojok gi nyaka chulgi gima ne chwore oseholo Yesu nyalo chulo gowi ang'eyo Apako kingi mar lweny. Apako ja Nazareth wuon warruok. Ajabu jal ma hike ng'eny. Ajabu nyalo kelo ler kama ler onge. Kata dalani ochima ora mudho lilo. King'iyo dala to ineno ka gik moko emotiye. Ochoko ti nyaka e dhoot malo. Oh, king'iyo simba mag yowuoyi moko tinde ogeng' gi par kod jwala. Dhoot kama idonje to noketie gik mo otow. Dala ma kidonje to iwinjo mana tik mar dhier kod gombo gi kuong'. En dala ma guok kende, king'iyo to ng'isi kit dalano. Otim aluny. En ma king'iye to chalo na diera, ma to chalo jin, guok machalo jin. Ineno, dalani otimo mudho. Nyaka joma onego raw dalani kalo mana gi chien. En mugo mokwaki omera, kata in e unji e liel tisiemi, sama ikalo to ikono omera ero go inene, dhakono dalane rach, dalane piny otweyo, mudho oimo dalane mandiwa. Kata irach manadi Yesu nyalo konyi. Kata dalani okwamo Yesu nyalo konyi. Kata somb nyithindi okwamo Yesu nyalo konyi kawuono kiyie kuome. Yie kuom Yesu thuon. Ajabu jal mochwad kod deni kitimo. Oh, timo Kalvari. Sa adek okinyi weche tek. Pontio Pilato koni jowadwa. Aloge aonge wach moro. Kama e ler. Yesu no no orieny matek. Ma mudho noringo kar sa 9. Obed mudho matek momako yowuoti okete njaga. Imako gi pile itero gi e jela. In ema iuso dhiang' midhi igolgi go. Idong' gi lweti idong' buga. Idong' buga ma mudho mandiwa. Oimo dalani. Kata yowuoti ni loka ok adagi. To dong' gineno ka ute mane gichako gero kwame Linton. Loka to ok adagi. Dong' gineno mudho mapek. Yowuoti to tiyo nigi pesa mitokni to dongo mera. Viete madonjo. Gi Subaru. To ere makendo. Dong' gineno kionge nyakwari to ja higni 80. Yowuoti okwamo. Nyiri ema giriembo ma giloko. Kawuono en gi Mutaita, kiny en gi Jaluo. Orucha en Kabando. To makelni e dala ni chi wuodi to onge. Winji Yesu ja Nazareth. Kata obed mudho mar ong'weng'o mor gi lwet dhano ka juoki obet piny ting'olo diel gi rombo kiolo wen piny kilamo go dalani mondo orochore. Yesu ja Nazareth nyalo kelo ler. Mineono, ineono mama, ineono e dalani kanyo, ineono wuora, ineono Jehova riembo mudho. Ang'eyo ja Nazareth, luonge ni chiel wiyo ke, ke jo Yahudi, ng'at ma umbe duong'. Ang'eyo Yesu no, kata mudho pek, Yesu biro konyi kawuono. Ajabu biro konyi osiepna. Kata idwaro tich, ma sama ichopo e dho gate ji ikawo to in idong'. Winji mudho mandiwa mar suwo kod kwamo olew kodi e boma. Kata in Kisumu kata Mombasa kata Nairobi akia. Dong' ineno ka gino olew kodi. Kata sama wueni landlord dwa goli e ot ne chulo siling 2000 kende. Ikwamo osiepna. Kata dala wuogocho ni tindiyo simo inego. Dong' ineno mudho mandiwa. Iwuotho e ndara, mitoka goni on to ok ine. Iseba accident didi ka ok ding'wen kata dibich. Inie mudho ok inyal neno. Iwacho nang'o momiyo pod adak. Iparo jou mane osenindo. Gino biro nigi nying picha mar mamau gi babau mane onindo moweyo kaka ithagori. Winji paro mang'eny ok bi konyi. Dwar Yesu ja Nazareth. Iwacho ni Ruoth ayie achiwo ngimana. Kawuono obed e ler. Rienyna mudho kawuono. Ondik ni mudho ok ime. Kata obed mandiwa manadi okum Yesu ja Nazareth. Okum. Chieng' moro e piny Lavington e Nairobi ka. Dala momew ma pesa nitie. Mitokni matiendgi otimo bati opakie oketie parking. Yowuoyi ni loka nyaka gi nyiri. Chieng'no giduogo dwe mar 8. Gin e rusa gibiro moso wuon-gi gi min-gi. Tayudo miyo moro mane gi pesa to somo. To jochien odagi ni ok onyal bedo gi kwe ode kanyo. En mudho ma kata oket chiemo e mesa to chiemo ema lal. Kong'iewo rech kata odhi maki komba kata ong'iewo mare e supermarket kobiro gi rech to wi rech ok oyudi. Rech dong' gi iwe kende. Dhako ni ne piny omako matek. Yesu ja Nazareth ne wachopo ga e odno sa 7 odiechieng'. Ter ka mudho mar ong'weng'o omako dala mong'wano. Nyithindo biro e rusa to onge kwe. Giwacho I wish, I wish. Chieng'no I wish nok olokore I wish. Jabu noloko I wish mobedo gima moro. Ne awe thuolo mondo mama notim neno. Sama notimo neno, to wawinjo kama u kod rumbi gong'weng'o mar tekre Jehova gi ler maduong' osego kambi e odno. Sano sano mama cha tekre Nyasaye noting'e kom olwar e piny. Ne jochien owuoyo moa. Mama no nobedo gi kwe kochakre chieng'no nyaka chil kawuono. Nodonjo e Yesu tir. Ere gima iparo ni ok nyalre? Chieng' moro kane e piny Rombo kama gamo. Kayalo sa 4 otieno. To jaduong' moro biro wachona niya, Wuod Ogola, nitie jachien e dalana magonyo dhok sa auchiel to duogo gi sa 11 okinyi to awinji kiyalo donge inyalo dhi mondo ikonya rumbi maduong' nodino dala jaduong'ni akone ni ok dadhi sani kiny ne wadhi sa 4 otieno warito nyaka sa 6 adiera jachiendno nobiro gi rumbi maduong' machalo ng'weng'u kochimo kul tir mogonyo dhok to ne waluongo Yesu thuon ja-Galili ne waluongo Yesu tekre Jehova sano sano sama jachien cha ne a to dhiang' achiel mar rwath emonego molwarie lowo to nodhi chuth ma ok ochako oduogo Yesu ja-Nazareth en ler korieny e mudho to mudho ema ringo oa jaduong'no nogero kanisa dalane nitie nyaka kawuono ok ochako neno mudho mandiwa mane nie dalane no kendo apako thuon apako Yesu ja Nazareth ang'eyo ni kama intieno mudho mokwako ngimani ing'eyo kata en mar tuo ing'eyo kata en mar parruok ing'eyo kata en koso tich gi koso pesa ing'eyo adwa ni mondo walam kodi nyasaye ketna lweti ma korachwich kochimo tv tir awinjo ka nyalo mar nyasaye osepong'o studio ka okinyi e lolwe ni ng'ama tuo biro chango ng'ama nigi chandruok jehova dhi konyo ng'ama dalane mudho imo jehova dhi golo Ero bed koda yie kwalamo. Apako Nyasaye maduong'. Apako kingi mar lweny. Apako ja Nazareth. Apako kingi mar pile. Intie odiechieng' gotieno. Ineno mamano. Ineno dichuogno. Ineno jaduong'no. Ineno dalano. Ineno kijanano gi nyakono. Kawuono Nyasaye kuom yie ochimo lwete TV gol mudho oko Jehova mar lweny gol mudho e landine ma jachien otamre ni ji ok nyal pango gol oko Jehova mar lweny one ler korieny e ngimane ler korieny e mudho to mudho ok nyal ime gol chien mapekno e dalane Nyasaye miyo wuote gi nyigi one maber. Jehova kitimo kamano duong' gi pak loch nodogni. Erokamano Ruoth nikech isekonyo. Isekonyo mamano. Isekonyo owadwa mamadho kong'ono. Gol mudhono kuome Ruoth. One ler maduong' mane ilorgo. Nyasaye wapaki nikech Nyasaye madiera. Parna jotich Nyasaye Ruoth kama gintie. Parna jotich Nyasaye Ayubu ma wuod Nyakach kama entie Nyasaye mangima. Iparna mama Nerea Mbewa kama entie Ruoth isirnago mama mochung' gi wachni. Parna jatich Nyasaye Bishop David ma wuod Muga kod Joseph Dindo ma wuod Seme. Iparna chiega Marcelina Piyo Jehova mar polo parna japuonj miluongo ni Eunice ma Nyalego parna Nyasembo Nyasaye kama entie sani parna go kod Collins ma wuod Odero parna Nyasaye nyaka gi Dominic te iparna Nyasaye mar lweny parna jotichni Nyasaye kama gintie Kenya mangima aselamo kan kod yie ni ruoth nyaka minwa Melido Owino Nyalang'o nyaka Okise bende iparna i Nyasaye maduong' apaki Jehova nikech isetimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen agoni ruoth erokamano we mondo amiyi kaka inyalo yuda nyinga en Samuel Maroche Bishop Samuel Maroche ma wuod Ogola ajasemo kanyakala kaka asewacho namba na gin 07 400 87 57 5 anuoni 07 400 87 57 5 kidwara tiyuda nikech an e Nairobi ka gi ministry miluongo ni The Finished Work at Calvary wantie Olympic yo Kibera Olympic kanyo kama kanisa nitie koro kidwaro ni mondo alamni Nyasaye kata mondo akonyi wach moro to gona namba no to warado Olympic stage kisechopo tigochna tabiro kawi mondo wawinjre Nyasaye mondo odong' kodi shalom shalom shalom.